joja oko kawadhi nyime ni jood bura mag Azimio kod riwruok mar okinde pacho ka LSK ogolo ywak margi ewi kwan mag jopiny ma osendhi kod joma ichich goni obila e bwo jumbe ariyo osemako e bwo jumbe ariyo mokalo. Jood bura mar Arieda Jotend Azimio nyiso jofwamb weche ni maromo rowere 39 osendhi nyaka sani kuom kwedo paro mar chik mar omenda ma higani. Jood bura go oseyo obila kuom lal kod jopiny, sandogi kendo witogi e gwenge ma ok ging'eyo ka koro gidwaro mondo bad migawo mar okwach kich otim nonro e weche mag dhiyo jopiny kendo mako obila matimo gik ma kamago. Chris Owino ni kod ler mathoth. Riwruok mar Azimio kod riwruok mar okinde pacho kae LSK onyiso luoro margi ewi medruok mag weche mag ndhiyo kod lal kod jopiny e pacho kae. Kagiloso kod jofwamb weche e log tich maduong' mar okwach kich e wang' apaya ma Kiambu Road bang' chwalo ng'ur margi ne jalup director mar okwach kich John Onyango, jaod bura mar Arieda Jotend Azimio kod jood bura mamoko mag Azimio oyango ni maromo rowere 39 osendhi e thuolo mar jumbe ariyo mokalo kende kaluwore kod ng'ur margi ewi chik mar omenda mar 2024. We gave him a list of almost 39 people who had been either reported to us as members of parliament or reported to the Law Society as missing. And many of them were held incommunicado. The reports suggest that they were all abducted in different places, some in police stations, some on the streets. We are happy with the kind of attitude that the DCI have taken over this matter, and we hope that we can hold them accountable to ensure that there is proper investigations. We have seen police officers that cannot be identified. We have seen them looking like Al-Shabaab, covering their faces, covering their heads, covering their full bodies so they cannot be identified. Jood bura go nigi kibaji ni piny owacho mar Kenya Kwanza temo duoko piny Kenya e kinde telo maduong' bura mar KANU kama ne piny owacho tiyo kod obila e lal kod ji mane kwedo telo marach e kinde no. Will not take us back to the 90s. I can draw experience because I know in the 90s that was the habit that was taken of abducting politicians and activists, moving them from one station to another. This is the year 2024 and we will not accept it. The days of Idi Amin should not happen in Kenya. Idi Amin was once very powerful. He rose very fast, but he fell very fast as well. We cannot sit back and watch the same tactics being used to our innocent Kenyans. Jood bura go ose okang' mar obila ndhiyo jopiny sando gi kaachiel kod witogi e gwenge magikia ka bende giseyo bad migawo mar okwach kich kuom ling' thi ewi weche mag ndhiyo jopiny. So we still hope that those who are missing will be found, and if anyone thought that by doing that they can scare us, they can pull us together into being cheerleaders, we are not going to do it. So we are left with the question, if the DCI does not know where these people are, who knows where these people are? Jakom LSK Faith Odhiambo kod jood bura mag Azimio kwayo jopiny ma olalo anyuola magi mondo chwal ywak margi ne apise mag riwruoge mag LSK kaachiel gi tesende obila. We will continue to compile names and table them before the DCI to ensure everyone that has gone missing, we're able to try and ensure that they are found within this period that they have been protest. Tend okwach kich osingo matimo nonro e weche mag ndhiyo jopiny kendo chiwo ler e wi ji maromo 8 mapok oyud nyaka sani. Magi biro e kinde ma jakom riwruok mar jopuonjre mag chike Joshua Okayo ne oyud bang' jomoko ng'ere lal kod chieng' tich adek jumani kendo wite e kaunti ma Murang'a. Joshua Okayo nokwany tich adek to noyude e gwenge mag Murang'a e tie aora moro kobole kumokia. Okayo wadak Gorongai to mane kuma nokawe. Ka sirikal luwo chik tikawi iteri e polis, ka polis mani machiegni kodi okawi ti iteri kuma kata in iwuon kia. To mane gima notimore. To wan kaka body mar students wadwa kwedo wasaina no to kwadwar kabisa. Wasebedo gi chandruok maonge nindo, wasewuotho koni gi koni, wasedhiyo stende mag polise kwamanyo Joshua. To kalure gi kaka nyok ondhiye onge ng'ata moseng'isowa gimoro amora. Chris Owino, Ramogi TV.
Jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi onyiso joma ng'anyo mondo were kod ketho mwandu ahinya gwenge ma Kaluo, kowacho ni ketho